machielo kendo nyakora mogi kamora mora ma intie wageno ni intiere kare warwaki ni machiegni mar yudo weche manyien mag OIMORE kokalo e Ramogi TV. Odhiambo matarika paga chiel nyakora mga juanga dweno mara birero kamano kumi Ramogi TV mondo mi weche manyien mago motuche pachoka. Wan gima thoth nyakora Ramogi motenre kod wach mar ng'anyo ma ochan kod azimio la umoja One Kenya odiochieng' makiny ka jatend piny William Ruto Lydia wacho ni ngang' ogibiyie mono gima jo Kenya obed gi chandruok. Ka kweth mar azimio nyakora mga juang to pora mono ng'anyo no nyaka timre bende obila Jojbati ogolo report kawuono ka bende wacho ni ok ging'eyo ng'anyo mora bende opangi ng'anyo mora biro bedo to en tok chik. Omiyo waketo wang'wa mar nyisi mang'umbe dhi mbele nyakora mga juang. Tok mana azimio kende kweth mamoko bende nyose chano ni gibiro bago ng'anyo kiny ma oting'o joriembo mag loche mating'o mwandu, joriembo mag boda weg matatu kaachiel kod joriembo mag taxi matiyo kod lony manyasani e kawo jowuoth ka giwacho ni nitiere gik magin bende diyogi. Matimore kinde ma jatend migawo mar wuoth Kipchumba Murkomen to wacho ni wach mar duoko joriembo e pinje machielo chor nyaka dwe mar 9. Bende wamiyo ni mago nyakora mga juang mag motenre kod wechego mag thieth ka bende ang' watiri nyaka Shakahola county ma ag dhodho nam chumbi kocha wang'iyo ni nonro motenre Shakahola ka bende ringre apar nyakora mga juang ochako yudi kendo odiochieng' ma kawuono makoro kiwo ringre gi duto nyaka 360 en wacha bende pod omeno luwo ng'enyo machiegni ahinya. Wan gi mathoth nyakora Ramogi wanyisi ni kopo ni dwani ing'e adieri kuom gik matimore pacho ka kata e gwenge mamoko malibamba kete Ramogi TV kinde duto nyakora Ramogi mondo ibed gi weche manyien ma mi bedo gi ng'eyo. Mokwongo Lydia wayuda ne thuond weche. Walifanya maandamano Ijumaa, Wakenya 6 wakapoteza maisha yao. Munataka maandamano mengine ifanyike tena kesho ati Wakenya wengine wapoteze maisha yao? No, it will not happen. Jatend piny Kenya William Ruto singo ni okobiye ni jo Kenya oyud hinyruok kata wito mwandu e ng'anyo ma azimio chano odiochieng' makiny. Platform is now up and running, and any Kenyan, wherever they are, you can just go to www.tumechoka.com and you will be able to access it. Kweth mar azimio la umoja One Kenya Alliance ochako chenro mar choko sei mag nyiso ne jo Kenya ok mor gi tend William Ruto. An kaka jatelo mar kweth mar azimio od bura ang'eyo tija to kendo bende ang'eyo ni ok anyal tiyo tijni kenda, nyaka tim mana ka atudra kod jowetena to ok inyal bedo maonge pogruok e paro. Jatend kweth manoke od bura Opiyo Wandayi opo tije kata odoko de report yango ni jod bura moko ok mor kode. Machiegni nyakora Ramogi wan gi weche manyien adimba kaka wasesingo ni ber kod wachakruok nyaka giko ka bende igolonwa pachi ewi weche manyien ma wakelo ni dhiambo ni. Inyalo ndikonwa kokalo e namba 3600 gi namba maro mar SMS kata e Facebook mar Ramogi TV Kenya, YouTube kaachiel kod Twitter handle marwa en @RamogiTVKE. Jaloko marwa iluongo ni Belinda Dhiambo Nyagem Oremo. Machiegni nyinga en George Bati. Kora mga juang arwaki ni machiegni an bende nyinga Lydia okay. Wachawagi mago mag siasa jatend piny Kenya William Ruto osingo ne oganda jo Kenya ni piny owacho mare dhi timo duto manyalo maneno ni piny Kenya obedo kod kwe odiochieng' makiny ma kweth mar azimio la umoja One Kenya Alliance bende koro chano bago ng'anyo e Thurka. Ruto nowuoyo kinde manotimo limbe e gwenge mag Ruai e kaunti ma Nairobi kama okwayo kweth mar azimio mondo mi ochom do poni gin kod ywak moramora mar bago ng'anyo e pachoka. Elimbe mare kar dak mar Ruai e kaunti ma Nairobi, jatend piny Kenya William Ruto oseo kweth mar azimio la umoja One Kenya Alliance kuom bago ng'anyo e pachoka, ng'anyo mowacho ni osekeyo lal mar ngima kod kethruok mag mwandu. Walifanya maandamano Ijumaa, Wakenya 6 wakapoteza maisha yao. Munataka maandamano mengine ifanyike tena kesho ati Wakenya wengine wapoteze maisha yao? No, it will not happen. Hiyo tuwachane naye, please. Tulimaliza mambo ya uchaguzi, si ndio? Kwani walikuwa wageni, si walikuwa Kenya hii wakati tulikuwa tunaendesha uchaguzi? Si uchaguzi iliisha? Kama wanataka uchaguzi ngine wangoje, kuna timetable ya uchaguzi. Ruto singo ni piny owacho biro neno ni kuo bede Thurka e kinde ng'anyo mechan bagi gi kweth mar azimio la umoja One Kenya Alliance chieng' tich adek. Hawa majamaa
tukutane na hawa, kama wanataka waende kotini, tutangangana nao huko. Lakini kuharibu mali ya wananchi na kuharibu maisha na kupoteza maisha ya wananchi, that's a no-go zone. Sijui kama tumekubaliana jameni. Bende wacho ni okobie tiko drawere bago ng'anyi thurka kendo bayo kite to karmano en kod chenro makare maloso thuolo mag tije ne rawere pachoka kokalo kuom chenro mar gero ute manengo gi ogonyore. Hii mpango ya kubadilisha Kenya ndio inasumbua watu wengine sana. Hawa majamaa wa maandamano wamekasirika na mimi. Ati mimi nataka nichukue vijana wengi waende kama maandamano na kutupa mawe. Kwani kuna kijana amezaliwa Kenya hii kufanya maandamano na kutupa mawe? Ruto oseojo Kenya kod jotelo mapingo chik mar omenda mahigane makoro medo sure pachoka kowacho ni mano eyo kende manyalo bero go chumi ma pachoka. You cannot sabotage the employment of 1 million Kenyans because of selfish political interests. Na mimi siwezi kubali kwamba tuko na nchi ambayo watu wachache wanazuia ndio watu wengi wasifaidike. Owacho ni pinyo wacho siketo chenro mar neno ni oganda jo Kenya duto yudo boke mag lo midoni title deed ka chenro no biro chakore gi county ma Nairobi. County yetu ya Nairobi ambayo ni city ya Kenya. Ni ajabu kwamba mahali ambapo pamepatiwa titles Nairobi mzima ni only 11%. We are digitizing all land records so that we can eliminate double titling, we can eliminate corruption, and we can make sure that every citizen have their right piece of land and they have the documents to prove ownership of their land. Osingo duoko pinye pek mar ngima e pachoka kokalo kuom chenro mag bero yore mag pur makoro singo medo omenda kowacho ni ma eyo kende mar bero chumi ma pachoka. Bei ya unga sio kuweka sufuria kwa kichwa ati unatembea barabarani ati sufuria. Dawa yake ni kusaidia mkulima azalishe chakula. Mwaka huu nilinunua magunia 3.5 nikawapatia wakulima. Saa hii mkiona shambani ile chakula iko shambani tutavuna in the next 2-3 months. Urwadhi nyime gi maotende kod weche mag ng'anyo. Kama riwruok mar Azimio la Umoja One Kenya oyawayanga chenro mar choko sei mag jopiny kokalo e yor mbui mondo miyo yangre ni jopiny ok mor kod telo mar Kenya Kwanza. Azimio wacho ni nyaka kawuono ji ma ok tin ne milion 1.2 nosego sei ka kwan sei duto ma igeto chopie e milion 15. Kaka Chris Owino lero no jodito mag Azimio bende otwaka kod johera magi e chiro ma Kenyatta Market e boma ma Nairobi kendo jiwogi mondo kik kinygi leo ne ng'anyo ma Azimio chano bago. Bang' yawo ayanga chenro mag choko sei mag jopiny mag koso yie kod jatend piny William Ruto, riwruok mar Azimio la Umoja otero chenro makamane ong'ala manyime odiochieng' ma kawuono. Azimio kawuono ochako chenro mar choko sei mag jopiny e yor lony manyasani e okenge mar neno gi sundo piny owacho mar Kenya Kwanza timo lokruok ne chik mar omenda kaachiel gi duoko piny pek mar ngima. And as you can see, his details have already come up. That's Kibra constituency. E chenro no, jopiny nyalo keto sei margi e yor mbui kokalo kuom www.tumechoka.com kanyaka sani ji maromo 1.2 oseketo sei margi. This is part of the campaign of resistance, the civil disobedience and citizens' actions that we have decided to pursue to force Ruto and his regime to respect and listen to the people. Ogai mar Azimio Raila Odinga onyiso geno mare ni gidhi yudo sei maromo 15 kendo kwayo johera mage mondo ket sei magi. The digital platform we have unveiled today will therefore run alongside manual or physical signature collection, and we urge Kenyans to feel free to choose between digital and manual platforms, whichever they are comfortable with. Eduoko mare ne jotelo mag Kenya Kwanza mosebedo ka nyiero chenro mar choko sei mag jopiny, Raila onyiso gin katiba yango ni jopiny ema nigi teko mathoth e weche ma pacho kae. We don't expect them to understand. They don't understand the people's power as at now, but with the time they will do. But they need to understand
We will not take it to the Kenya Kwanza IBC of their compromised parliament. Raila bende oseyo jod bura kuom weyo jopiny kendo tiyo kod piny owacho mar Kenya Kwanza e podho chike madhi hinyo jopiny ka okwayo jopiny mondo chung' malo mar rito ratiro margi. Both the legislature and the executive have ganged up against the people, and the people have been left on their own. In return, the people have decided, rightly, to gang up against the executive and the legislature. The people have decided to invoke Article 1 of the Constitution. Jodito mag Azimio osingo mar dhi nyime kod ng'anyo maonge mbeko tol kata odoko ni piny owacho mar Kenya Kwanza temo bwogogi kod obila. We want to remind the armed people, the police, that what we are doing is for you as well. We know you are hurting in your pockets, just like all Kenyans. No amount of shooting, tear gas, or even assassination will stop the march of history in this country. Jotelogo odhi nyaka e chiro ma Kenyatta Market kendo kwayo johera magi mondo oko odiochieng' makiny e ng'anyo mar kwedo loch mar Kenya Kwanza. Lazima tuungane tuwe kitu kimoja bila hata kujali wewe kama ni Azimio ama ni KK. Kila mtu anaumia, sio? Na tunaambia hata polisi wetu wao wenyewe wanaumia. Kwa hivyo asije wanatupa tear gas ovyo ovyo. Sitima iko juu, maji iko juu, kila kitu iko juu, karo ya shule ni hiyo. Tukawaambia msiongeze ingine. Ruto hakusikia, anasema yeye ndiye anajua. Sasa tumemwambia wewe utajua hujui. Riwruok mar Azimio ochung' kar tiendgi ni ng'anyo margi ma odiochieng' makiny biro dhi nyime maonge dok chien kendo kwayo johera magi mondo oko karomgi mar chopo e ng'anyo makamano. Mabiro kata doko jatend migawo mar arita kwe Profesa Kithure Kindiki ne ogolo siem ne Azimio e chenro mar bago ng'anyo e pacho kae. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Ramogi, weche mag ng'anyo gin weche ma bende wacho ok mana gi Azimio kende, nitiere kidienje mamoko ma bende no wuoyo ka giwacho ni gin bende nitie kama Weche dio gigodo. Bende kore thuolo ma bende koro dwa kawo mar nyiso nyikwa Ramogi ni to gin kidienje mage ma bende koro sechwalo duondgi ka gidwaro mondo owinjie duondgi piny owacho ka bende gigeto timo ng'anyo odiochieng'no makiny bati. Ramogi, we wanteria ni mondo wanyisi ni gin kidienje mage ma bende kopogore gi Azimio ma odiochieng' makiny oseluongo ng'anyo margi kata obedo ni sani moko kuomgi dwaro mane giwacho ni terogi e ng'anyo. Jatend migawo ma ochung' ne weche mag wuoth e pacho ka Kipchumba Murkomen to wacho ni moko kuom gigo gin mago makoro chor nyime. Odani mondo wanyisi ni ang'o gini hie ma omiyo ng'anyo ochan gi kidienje mopogore opogore odiochieng' makiny. Wang'iyane kweth mar Azimio la Umoja One Kenya ma bende kopogore gi ng'anyo mane gitimo tich abich mar juma mokalo odiochieng' mar saba odiochieng' makiny ne gisingo ne gidhi e ng'anyo. Gin ang'o gini ma giwacho ni tero gi e ndara? Gikwedo chik manyien mar omenda ma en chik mancha ne okete kogno gi jatend piny Kenya William Ruto bang' kane opuodhe gi jood bura kendo koro kete tim manyiso ni owinjo bed ni ochako tich ma oting'o ng'eto mag osuru e kidienje mopogore opogore moting'o koda ka atamalo 1.5 mag gero udi manengogi oyweyo ma giwacho ni en mano modhi ataro mar chike kod bende mag medo osuru e mwandu mag mauta kowuok atamalo 8 nyaka atamalo 16 ma bende Azimio wacho ni ma dhi kelo pek ne oganda. Mano chik mar omenda ma gikwedo. Bende gikoni sirikal nyaka koro fuong ngima ne oganda jo Kenya. Fuong ngima oting'o kidienje mopogore opogore no ni nengo mwandu ma jopiny tiyo godo kinde ka kinde obedo ma ogonyore ma jopiny kata ma yuto gi ni piny kata ma yuto gi nok nyalo yudo e yo mayot. Kopogore kod mano, Azimio bende dwani mondo tim yiero mag jo IBC e yo makare. Ma en wach ma achiel kuom gigo mane Azimio chako godo bang' yiero ma higa mokalo. Kopogore gi wach mar yiero commissioners manyien mag IBC e yo makare ma kweth duto te manie paw siasa oyiego, gidwani mondo mi oyaw saba mar yiero mokalo ka gimedo singo kata gimedo wacho ni gidwani gidhir wachni
nyaka gineni adieri oyangore to kura di manogo ka oluwore kod mago manie sava. Bende gidwa ni mondo ni sirikal owe donjore kod duond buche siasa ma oloso riwruok mar Azimio la Umoja One Kenya. Gikone kaka sani gwandruok gi tungni mosebedo duond bura mar Jubilee gitudo ni bad sirikal moro ni iye. Omiyo giwacho ni sirikal koro winjo bed ni were chuth kod donjore gi telo mar duond bura moro amora manitiere Azimio la Umoja One Kenya. Mago gin gik matero Azimio e ndara. Kopogore kod Azimio, nitiere jok mabende obago ng'anyo kata chano ng'anyo odiechieng' ma kiny ma en tich adek. Joriemb loche mating'o mwandu. Magi gin jok mariembo loche kawuok e gwenge makadhodh nam chumbi kama loche goe kata kama mwandu goe ka gitere piny Kenya e gwenge mopogore opogore kata gidhi godo e pinje malibamba ma oting'o piny mar Uganda, piny mar Rwanda, Burundi kata piny mar Democratic Republic of Congo kata DRC. Parni giwacho ni nyocha nitiere chik moro ma telo mochung'ne rito ngima oganda e wang' apeyni miluongo ni National Transport and Safety Authority kata NTSA ne ogolo chik ni mondo mi gidog kendo dhi timnegi penj mondo yang ka bende giromo bedo e apeyni ma pacho kaka joriembo mag loche madongo mating'o mwandu thurka. Mano joriemb loche mating'o mwandu. Kopogore gi joriemb loche mating'o mwandu, jok ma bende nochano ni dhi e ng'anyo odiechieng' ma kiny kendo pok giluongo ng'anyo, pok ging'ado ng'anyo ma giwacho ni gitimono gin derepe mag geche mating'o jowuoth. Giwacho nang'o? Gin bende giywak ni chik ma NTSA okelo midwa ni mondo gidog kendo timnegi penj machielo eka mondo yienegi kendo puodhgi mar dok e ndara mondo giriemb ka giting'o jowuoth en chik ma ok owinjore. Giwacho ni mae mane terogi kata ma winjo bed ni terogi e ng'anyo odiechieng' ma kiny. Nyakora Ramogi, kopogore gi mano bende joriembo mag pikipiki, jomoko luongogi ni jopeng, jomoko bende luongogi ni jobodaboda, gin bende giywak ne wach achiel ni. Giwacho ni NTSA obiro gi chik moro mar jokothero tach makoro miyogi gibedo kod kibaji chunygi ni ang'o momiyo idwokogi ni mondo mi gitim penj machielo to gisebedo ka giriembo e apeyni mopogore opogore pacho ka. Par ni NTSA timo ma kaluwore kod moko kuom masiche mag apaya mosebedo ma itudo godo moko kuom joriembo mag bodaboda kod kata mana loche mamoko mating'o mwandu mabende oseneno ka masira osejuko e apeyni mathurka. Kopogore kod jobodaboda mabende ne wacho ni winjo bed kata ma wacho ni winjo bed ni gidhi e ng'anyo odiechieng' ma kiny, joma moko bende madhi e ng'anyo gin joriembo mag taxi matiyo gi lony manyasani. Magi oting'o taxis mopogore opogore ma inyalo dhi e mbui kata inyalo dhi e simbi to iyudo ka inyalo yiero ni kawuono dani mondo mi aring gi taxi ni kata macha. Gin bende giywak. Mokwongo giwacho ni arita margi ok ni kare. Nitiere rochruok mag arita kuonde ma gidhiye, samoro nitiere kaka osebed ka temo getgi gi jomoko ma gin joma undu kata joma kitgi gala. Kopogore gi mano, giwacho ni omenda ming'ado kuomgi gi kembe ma gitiyo godo e yudo joma giting'o e mbui ni malo, kendo gidwa ni kembego koro duok piny omenda ma ing'adogi. Bende giwacho ni idho mar nengo mar mauta en achiel kuom gima osethiro ohala mar taxi matiyo kod lony manyasani gi kindeni ma ok de giher mondo timni odhi mbele. Par ni ma en achiel kuom gigo manitiere e chik mar omenda miluongo ni Finance Act masani Nyakora Ramogi ma bende miyo Azimio dhi e ndara. To gin bende giwacho ni gigi gin gik ma diyo korgi. Par ni seche ma gitimo ma kata ma gichano ma odiechieng' ma kiny, jatend migawo mar wuoth Kipchumba Murkomen to wacho ni wach mar duoko joriembo mondo dhi otim penj machielo ka puodhgi kaka jogo moyienegi riembo e pacho ka koro chor nyaka dwe mar 9. Kata bende Kipchumba Murkomen owacho ma kweth manyisi gi Nyakora Ramogi pok olando ni gichungo ng'anyo no, miyo samoro dipo kama otimore odiechieng' ma kiny Nyakora Ramogi. Mago e kaka weche chalo e weche mag ng'anyo ma otimore Nyakora Ramogi ma oselandi ni biro timore odiechieng' ma kiny. Mane kaka weche chalo, kata kamano wageno ni weche biro bedo kare kendo ganda jo Kenya biro bedo gi ratiro mar dhi nyime kod chenro mage. Kabene bati mana kaka ilero no Nyakora Ramogi chal ka gima kikruok nyalo dhi bedo ka derepe oriwore gi josiasa to nyalo bedo no kikore matin kata kono mane chal mar weche Nyakora Ramogi mane kaka dhi bedo odiechieng' no makiny ka bende kaka nwanyiso obila to pod oramo ni onge wach mosenyis gimoro amora manyiso ni nitiere ng'anyo ma bende oluwore gi chike mathurka ka koro gisingo keyo jogo ma bende donjo ng'anyo ma kamago. Nyakora Ramogi en wacho bende wasingo luwo ni machiegni ahinya odiechieng' no makiny hare kiny orupe.
Inyalo paro ni odiochieng' ma nyoro jatend migawo mar arita Kithure Kindiki bende nyo wacho ni waromuru kinyi. Koro en weche ma nyalo kikore pone joriembo gi odhi ndara to jo Azimio bende odhi ndara. Koro kang'eyo ni bro timore nade e wach mag ng'anyo odiochieng' makiny. To duto neno ka thoth oganda kwayo mano obila mondo me oti kod rieko kendo kik ti gi teko ma bende nyalo miyo yud lal mar ngima. Koro wasuda ne nyime wang'ene motendre kod weche mag mabende obila koro wuoye kotendre gi weche mag ng'anyo. Koro mga jwang' riwruoge moko makedo ne ratiro mag oganda medo kwedo obila kuom tiyo kod teko mang'eny e keyo jong'anyo mag Azimio ahinya to odiochieng' Sabasaba. Ka otengi kod riwruok mar IMLU kod Kenya Human Rights Commission gikwedo kaka obila nyocha ne oriembo moko kuomgi kuom chopo e tesend obila ma Central ma Nairobi ka gidwaro ni mondo mi owe thuolo joma ne omaki e ng'anyo ma chieng' Tich Abich. Jokedogo dwaro ni obila owerocho ratich jong'anyo ka giwacho ni gidwaro neno lokruok ka ochakore e ng'anyo makiny. Whether in the streets, whether in this room, whether in the courtrooms, we are in every space and we intend to be in every space. If it requires that we demonstrate as civil society, we will demonstrate. If it means we picket, we'll picket. If it means we lay prostrate on the roads, we will lay prostrate on the roads. We use all legal means to protect our democracy. Tomorrow we'll be out there doing what we are supposed to do as citizens. So any person, whether in government or outside government, has got equal rights to protest, to picket, and to express displeasure at any person. Civil society, when we protect the rights of people who have been violated by the police, it does not mean that we are in opposition. It means that we are protecting the rights of human. Wadhi nyime chik omenda mane onego bed ne chako tich tarik 1 dweni koro pod moko ido. Mnaka jafwamb marwa Edwin Okoth lero wakata bed ni medruok osuru mano chikno kelo pod ogeng'. Nitiere ber ma bende koro biro chuno oganda mondo mi oriti ka chikno pod moko e nyim doho. Ywaruok mosebet e nyim doho koro pod odino ne chikno mayango choko mag osuru. Kama piny owacho ne geto yudogo siling bilion 211 mondo sirgo bajet ma higani. Kata bed ni ywak maduong' ne nitie wi medruok mag osuru e kind pek mamoko ma chikno birogo. Nitiere ber moko manoluom e iye ma jopiny koro biro medo rito ka pod doho tiyo tije. Oganda matedo kod gas manonego yud fuong'ruok bang' chik omenda golo osuru mar VAT e wi mwanduno pod biro rito kama mwanduno pod ijuoge osuru mar 8%. Osuru ma ijuoge e wi chudo mag oro omenda kokalo yor ong'we yamo kaachiel kod bengi bende ne odwoko wuok 20% nyaka 15%, mana kaka osuru mar excise mar tiyo kod mbui. Magi bende pod omoko. Ne weg udi ma ipango, fungruok mar 2.5% mane okel kod chik omenda ma higani koro pod dhi deko. Ka chik pod yware doho, weg udi pod biro chulo osuru mar withholding tax mar 10% ma opogore kod 7.5% mane chikno yango. Ne kembe maloso chiemb jamni kod gwen, osuru mar 16% pod ochomo gi tir kata bed ni en gima ne ogolo oko e chik omenda ma pod omok e doho. Chik omenda no bende ne ogolo oko osuru e wi betri matiyo kod teko stima kata sola, chai ma iuso e pinje maoko, apiko kaachiel kod ndikni gi nyamburko mag jowuoth matiyo kod teko stima. Nyaka sani mwandugo pod ijuogo e osuru mar 16%. Joket mwandu mane geto chako kembe maloso simbe ong'we yamo e pacho ka bende koro nyaka riti kaluwore kod osuru mar 16% ma pod ochomogi. Chik omenda ne ogolo osuru no ka mag simbe ong'we yamo mawuok e pinje maoko to nomedi osuru mar 10%. Sikunde bende nyocha geno fuong'ruok e nyie chiemo mag jopuonjre chenro mag pidho jopuonjre kata school feeding program. Kanyo osuru mar 16% ne ogol. Fuong'ruok ma pod omok e doho. E chik masani, jatend migawo mar omenda oyiene medo osuru mar excise e wi moko kuom mwandu kaluwore kod pek mar ngima. Teko ma kamano nyocha owito oko e chik mar omenda ma higani. To ka ywaruok e wi chik omenda dhi nyime nyaka dwe mar 10, to jatend migawo mar omenda biro bet kod teko no kendo mar medo osuru mar excise. Bura manochungo chik omenda no koro ni e lwet ogai mar doho Martha Koome, ma nyaka chuga put mar jong'ad bura mabiro winjo ng'ur mano chwale nyim doho kod seneta ma Busia Okiya Mutata kod Lange. Edwin Okoth,
Ramogi TV, Nairobi. Wadhi mbele nyakura mgajiwang ikruok na limbe jatenda piny Kenya William Ruto e kaunti ma Homa Bay medo mako mach e skund sekondar ma Oriwo e kar chung od bura ma Karachuonyo e kaunti ma Homa Bay. Hema mag welo kod jopiny medo chungi e sikundno ka joma omiyo oraka riore mondo mi giket gik moko duto kare motelo ni limbe mar jatend piny. Jatend piny no nyakwaya mgajiwang igeno ni dhi bedo wende nyasi mar rwako dala jagoro mongirore migawo mar Rita mondo molo nyasi madhi timore ngisra 15 dweni. So wasewuotho ka waneno kaka tent kama ibitime lemo mar erokamano chalo, wasedhi bende wawuotho kuonde 2-3 mantiere migepe ma bende ker nyalo goyo wang'e e sikul ka, nikech skul ni bende en skul ma nyithindo ma konde te mag Kenya somi. To kaka wang'eyo skul ni nigi population be maduong' ahinya, gin gi dwaro mamoko ma bende kamoro de gi gomb ni mondo ochwalnegi e kony. So magi duto te omiyo wan kaka wuono to maduong' moloyo en goyo erokamano ne Nyasaye kuom welo mar wuodwa Dr. Raymond Omolo kaka jagoro mongirore e weche mag arita kwe pacho ka. Wagwelo wajumbe te, warwako ji te. Onge ng'ama waweyo oko, ibed mjumbe mano yier gi joma pingo sirkal masani kata mok pingi, welo warwako ji te. Wadhi nyime jakom ODM John Mbadi okone jatend kweth manok e od bura mamalo kendo jaod bura ma Ugunja Opiyo Wandayi ni mondo mi oti kod thuolo mamiye mar telo ni kweth mar Azimio e od bura mondo gibed kanyakla. Opiyo Wandayi owuon to kwedo weche maliekore ni apise oserem chwalo tich ma jatend kweth manok e od bura makare. Magi duto timore ka maling'ling to lieko ni pogruok nitie kinde jood bura manie riwruok mar Azimio la Umoja One Kenya kagiseyo tendgi mar od bura ne ok ti kodgi e yo makare. Jafwambo mar Olto Nyambaga miyo walero nyakora mgajiwang. En mbaka mane omako mach e kind johera mag duond bura mar ODM e kod mago mag Azimio la Umoja One Kenya Alliance ka lweny mane gidore en telo mar Azimio e od bura mamalo. E kaka yor chiwo lere wi weche mane owacho motenore kod tend Azimio la Umoja One Kenya Alliance e od bura, jakom mar ODM John Mbadi okoni ngur nitiere kind jo od bura mag Azimio ma wacho ni jatend kweth manok e od bura mamalo James Opiyo Wandayi oserem chwalo tije kaka riwo jo od bura mag Azimio e kod chiwo wach monywando jo od bura go kanyakla. Mango maber monyalo timo en aidho chiki tiyo winj ng'urano kantie kamok wuog maler to luonga ando kanyal tamora dhi ofise kaka minority leader nikech mano en ofis marwa. Nitiere jowa mang'eny mang'ur kaluwore gi kabintelo manie od bura to nikech ng'eny gi jomoko manyoro MPs ma kamoro nyore koyier, jomoko bende serve term gi mar 2, so nitie luoro moko magenigo. Mbadi okoni tich mar bedo jatend kweth manok ok yot kata matin, kata kamano Wandayi dwaro ni mondo chiw thuolo mar bilo wach kod jo od bura go. Adieri man kende en ni tendwa me od bura nyaka rido kanda, nyaka gimed speed. Dwani ng'ama osiko iltimo gimiluongo ni strategy, ichenjo tacts, nyaka ibed ng'ama communicate gi joge. Communication onge e od bura sani. Me jo od bura ywak to bende nyaka ibed ng'ama bede od bura samo chake nyaka chiegni samitieke. Ka sechego jatend kweth manok e od bura Opiyo Wandayi olero ni osetimo duto monyalo mar gwelo pacho od bura kendo en kod adieri ni onge pogruok moro ma ifuong'o e kind jo od bura mag Azimio. Ang'eyo tija to kendo bende ang'eyo ni ok anyal tiyo tijni kenda, nyaka tim mana ka atudra kod jowetena amasebedo katimo to ok inyal bedo maonge, ok wanyal bedo maonge pogruok e paro. Nikech pogruok e paro bende en ranyisi makende ni wach ma demokrasi dhi makare. Omiyo sa ka sa ji nyalo bedo gi paro mopogore opogore kaka weche itayo kendo bende kaka weche no bende timore. Wandayi okoni oyango malong'o ni mondo gimoro losre makare nyaka golo pil mach e wang' jatelo kendo rwako paro ma igolo kod jokanyo mag Azimio. Ka ji duto wacho mana ni yes nyaka bed nitie kasoro to ka ji nitie kod paro mopogore to ji giwuoyo to mano bende eka kigero
piny. Koro gisani to dwaro mondo jotelo kata wabunge mantie Azimio bed jogo ma jochir to bedo bende jogo ma ochung' na diera. Gilero ni kata odoko ni gin osiepe kamano to ng'ato ka ng'ato nyaka chimre gi tije. Asewacho ne minority leader nitie yomyom mowuok kok awacho ni en ben dhano ok en perfect kata ambe nyoa ni minority leadership ambe ne ok en perfect ji ne nyisa kun ma yomyom nitie to ka in jatelo maber tichiko iti iwinjo yomyom miwacho kuomi tiketo adjust. No much issue. It's simply a little storm in a little small teacup. Yes, but what is important is that the role of the party chairman, that is the ODM chairman, is also very clear. Kata kamano, giyango ni mondo ket sirikal mar Kenya Kwanza tesre, dwaro nitiere mar bede achiel mar kedo gi Kenya Kwanza guog gi bim. Communication mare gi speaker, ingeni kidil gi speaker moko ero nyaki sil loopholes te. Wachalo guog gi rombo kod jo Kenya Kwanza o kwa modhre pi. Ok en tich mayot ahinya to wan ga dira ne ka wadhi mbele ka wariwore kwa medo wuoyo to wadhi go. Gisingo tiyo kanyakla riwruok mar Azimio to kod tego riwruogno kanyakla kod jokanyo mag Azimio. Ki operate kama un minority ok ochuno ni nyaka gima udwaro timre. Gech majority biro bedo gi their say, minority their way, minority bedo gi their say. Koro duond minority oningo bed duol moro ma coordinated, en duol moro ma ji ong'eyo clearly kada ka kinyi penjo ji street nito ero nyolo jo Azimio to nyoge wacha keche ofisa ni kibire odiochieng' moro amora kinde mabunge oyaw to opong' kod wabunge mag Azimio ma samo ka thuolo mane anyalo tami keche bunge go biro moko biro mana mosa to moko bende biro penjo paro mara e weche matimore. Omiyo en ofis ma mopong' gi ji to kendo en ofis moyaw ma ji bire sasa ma gidwaro jo wabunge nyaka jogo mok wabunge to maduong' ahinya bende an ok agit mondo wabunge obi ofisa. An mokwongo asiko atuda go wabunge gi achiel kachiel agoni gi simbe mokaromo go bende physically ofise gi. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Koro mgajwang' mane kaka chal mar weche nitiere ka bende na dakika 31 bang' saa 3 mar otieno chenro en OIMORE wadhi mbele gi weche manyien kata kamano en thuolo ma bende koro wadwaro mondo wasomie pachi kapok wayweyo. Weche nitiere ka mathoth Lydia ahinya moko tenore kod wach mag ng'anyo kaachiel kod samoro weche ma bende wachore duond bura mar ODM. Morris Dianga Urka Mgundo wacho ni bati anakwayo wandai kod mbade ni mondo gitii kanyakla kendo giriwo oganda e ODM kendo kika gineni jomoko ni gin andhoga joluo te gin oganda mag Raila Odinga omiyo kwe mar party ema nyalo kelo dongruok mar party. Kaso ng'ato wacho ni bati gi Lydia Moso kiny mandamano mondo wacham tear gas chon gimoidho kendo kar sani kaka chiem onge ana ja welding. No kabendo Buda Kayesu wacho ni pod nitiere kod kwayo ne jo county ma Migori ni pod nitiere piem mar wer wacho ni Regional Music Festival ma nyithindo moya skunde moloyo 200 ochokore ywak mare pod ni kik jikel koko nikech tear gas ok ber gi nyithi skul senya bende koro pod piem godhi mbele. Pole na kuka ni kachi wacho ni nitiere kodwa kinisa igore chenro wacho ni ngima ema tek kodwa manade kata kamane wacho ni kiny nyakuogo ko kendo odwar ratichu bende aneno kan typical Juma Kacha wacho ni en bendo mor kaka Ramogi TV kelo weche manyien na kata kamano wacho ni Ruto nose wito oko kazi kwa vijana sani koro wacho ni Azimio dwaro vijana mondo dhie maandamano mondo kika gidhie mjengo mar gero Ruto wuoro kendo wacho ni oko mora ahinya gi weche mondo kasto jojadwera mano pastor jojadwera mar Gorkwer wacho ni en wuon to neno ka koro piny tek nikech ruedhi ariyo rii to lum koro hinyore nyowuoyo kaso tinga wudi nyorato bende wacho neno Ramogi TV yo makare isa makora jaruwe bati gilidi aneno maber weka gi jaodi lungo ni Nyairobi na uza wuoro ni wach mar ng'anyo makinyo miyo chiro sidindi mabet gati chadek ne oloki makoro dhi bedo nobedo kawuono tich ariyo mondo chiw thuolo ne wach mar ng'anyo. Yubela Tieno wacho ni
awuoro jatend piny oneno makare kod Samson Okal uriga wuod kano ugwe school. Berano ka mwalimu Jael gi mwalimu Bernard kantiere Migori County wachone gisechekin kaka pile. Benta Charles wachone okuona jo fuambo hayo maber bati kakiny giringo kone gi kocha gikelo gik matimore odiochieng' no makiny. Kata kamano wachone sani en Tamarind Village Mombasa. Nicholas Ochienga bende wachone wuoka wendo Migori County wachone sani chal kagima Kenya kone kama tek mokalo. Jatend piny onego pim ane kako wuoye mbele Uganda jo Kenya ka Vincent Kajomo kaya Gimrai sublocation wachone nyaka sub county Ramogi TV chopeyo makar. Chachil Chilo wachoka nyoni maandamano is compulsory wachone kocha krachaka sauchielo tieno eno dhibedo ni okuluro gimoro to kendo wachone tutamenyana ana kwa ana gi kore mar wuok. Martha Owanga ni kache wachone in bende iwachone nyaka wawinje nyaka jatend piny Kenya winj kaka jo Kenya dhi mondo mi girita bende loso ngima kaka jo Kenya dwaro. Ng'ato ndiko ni jatend piny winjo bed ni ng'eyo ni ok wang'any nikech Raila, wang'anyo nikech ngima matek moketo wae. Ng'anyo ni e chik maluongo ni Fred Osuru kantiere Dandora Phase 2 wacho ni ng'anyo margi en mar bedo ni gichopo ratiro margi. Chik Evans Jasigomre Ramogi donjo ne yo makare wacho ni moso chopne jowinjo maggi erokamano ahinya gi joneno mag Ramogi TV. Kaso ka bende Diki Makwero Babatoni bende wuoyo ka wacho ni I don't think ni threats is the best way mar counter demonstrations. Kenya ka nitiere joma kata nade to yie chiwo ngimagi mar loko piny. By issuing threats will only fuel it. Kenya Kwanza is a very arrogant regime. To okapar kamano biro konyogi, but let's wait and see tomorrow. Malegi motiogo. Kapo kwa Elisha Chola wachoni okomora enyan gima rach ka jatend piny Kenya nyalo bayo wach kamano onge wach Nyasaye kende. Claudia Omende wacho kanyo ni maandamano wan warito seche moko aneno ka Oganda higi chako wang' bati kotendore gi weche kata kamano gin weche amulo Oganda machiegni ahinya wayo matinya kod Mogajwang kata kamano kwa duogo medkete mana ka Ramogi TV pod wantiere kod weche mathoth e chenro mar OIMORE medkete mana ka Ramogi TV. Total negligence by the nurses themselves, watachaje mtu pale na watoto wa wenyewe. Hakukuwa na mtu hapo, ndio maana huyu mtoto akaibwa. Familia moro ywak bang' nyathigi makidoro lal bang' nyuol mare osiptal ma Moi Referral Voi. Username Investments presents the domain Kisumu along Kisumu Mambo Leo Miwani Tamak Road starting from 399,000. SMS the word dollar to 20321 or call 0725 000 222. Weche manyien mamulo dhod chunyi maiye gin mago machiegni kodi. Weche thieth, anyuola, ohala to kata rita. Ka utuch to wan kode. Kotimore skunde e gweng'u ne wedeni kata osiepe magi duto wan go. Wan kae mar neno ni ng'eyo gima biro kendo bedo gi ikruok motegno. Onegi ng'e gima timore e seche motimore mapiyo piyo to mae e kama iyude wechego. Nikech Kenya en marwa waduto to Ramogi TV en odwa. To kendo wantie iye kanyakla achiel kaka onagi. Ma en rupiny kod mbaka oromo. E Ramogi TV. Sud machiegni mondo wago mbaka. Ya Mungu ni mengi. Msichana mdogo kajikuta hana baba wala mama. Kisha kapata mama wa kambo ambaye aliaga muda mfupi baadaye. Tajiri mmoja jina William kamchukua kama baba wa kambo na kumlea hadi kakoma. This girl is going to live with us from now on. Ati nini? Shikamoo boss lady. Nashangaa sana venye boss William ameamua kumleta msichana ndani. Na kuwa na mapenzi na mwanae Louis aliyekuwa ametozwa binti mwingine Sofia. I want us to talk about our marriage. Who told you I want to marry you? Ikawa sasa wawili wamekuwa wapendwa na Louis akampa Sofia talaka. This is over.
Ndipo sasa Maria akagundua, lo, kumbe baba mpenzi ndiye aliyemuua babake na kunyakua mali yake. Maria, kuna nini? Ni Uncle William. What is it? Dad is in hospital. Quick, let's go. Fuata vile haya yote yalivyotendeka kwenye kipindi cha Maria katika View Sasa. Pur mar maua, pidho jamni, magite gin yore mag pur. Be inyagori kod kute e puodho. Mchele nigi value addition. E pur gi ohala, walimo jopur ma opogore opogore. Challenges ng'eny e pur generally. Igome jopur iluongo ne janeko. Ka wafwenyo ni yore makare mag pur kendo waduoko penjo mora mora. Pogruok mane malich kata maduong' kind dhiang' mar ring'o gi dhiang' mar chak. Motenore kod weche mag pur kod japur. Kwaseketo manyien to sama wapitho cha be nyaka wapith gi DAP. Wan nyaka gi kanuna. Manya pika mongo. Riwri kod alori nyaka Black e chenro mar pur gi ohala. Tich adek ka tich adek, saa 1:45 otieno. Akipole sana madam. Usijali. Wacha wasiwasi. Jana ni nini mbaya? Unaangushaji customer bana. Kuendesha bike bana. Nimemwambia atulie. Atulie hajamumia. Niko na bima boda. Bima boda. Bima boda inaketa kila kitu. Aje sasa. Bills zote za hosi ziko catered for. Chukua simu yako. Una dial *487#, choose insurance. Alafu na select hapo bima boda, fuata hizi instructions zote. Once you pay unapata that party sticker yako instant. Kain gi okumba mar boda boda mari, kata kama masira ojuki, wan kodi, kik baji goyi bang' masira. Yudo okumba mar bima boda ne boda boda ni kawuono e nengo moyweyo mar $500 kende. Dista 487*4# mondo mi yud bima boda. Jijenge na shilingi 1500 guaranteed kila wiki kwa kucheza Kaende Jackpot. Shiriki kwa kutumia 50 bob pekee, cheza na Autopic kwa kutuma neno KJP kwa 29063. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Machiegni kendo nyakwar Mgajwang' chendo en OIMORE wadhi mbele gi miweche manyien. Kodhi nyime gi weche manyien nyakora Ramogi kapok wateri Shaka Hola ka wang'yo mana mag ng'anyo en ogai mar obila ma pacho ka iluongo ni Japhet Koome bende ogolo siem mager Lydia ne obila ne jo ng'anyo. Kendo wacho ni ng'anyo no dhi ataro mar chik. Ng'ata machano timo ng'anyo kinyo ng'eni ng'anyo odhi ataro mar chik kendo obila osemi chik mondo mi ng'ata mondo ye ng'anyo. Kagitiyo gi yo moro amora. Mane chik ma ogol gi Japhet Koome ma en ogai mar obila ma pacho ka koro ni wadhi ane Shaka Hola Lydia bang'e ni to tielo mar ang'wen mar manyo joma diponi ne oiki Shaka Hola kata joma pod odong' ka ngima dhi nade gi kinde ni. Kwar Mgajwang' maromo ringre ji 10 yudi kawuono liete manoiki oganda e bungu ma Shaka Hola kendo kelo ringre moseyudi nyaka 360. Mage timore kinde ma jatend migawo mar arita Kithure Kindiki ne onyiso komiti mar od bura mar Senate manono gik manotimore Shaka Hola ni gigeto liete 40 ma ichich ne oiki oganda e tielo mar 4 mar seto bunguno ma koro tielo mar dhi nyime. Kindiki bende okone komiti no ni jadolo Paul Mackenzie ne obuono chik mar doho manokume chwalo puonj bang' ma Kenya diriyo. Kindiki manoketie tago maliet mondo mi oyang kaka nek makamago ne nyalo timore ma piny owacho ok ofwenyo ne okoni en adier ni piny owacho ne ok oyango kaka nek moko kata nek ne dhi nyime e bunguno ma bende okoni en lop sirikal. And so in terms of accountability, and so that we don't criminalize every police officer, you criminalize everybody, the way we do it Kenyan style, everybody is bad. The committee must also look at ways of pinpointing specific lapses and exonerating public officials, security agencies, or officers who did their work in the circumstances. I believe
the National Police Service, not the entire service, but some officers will have a case to answer, and other organs of security. I believe even the judiciary, some officials will have a case to answer at some point, and we'll get there. So, there was a report at Langobaya police station in 2020. It has never been acted until today. Purwane gwenge makadhod nam chumunya kora mo kata kamano were gi mashaka hola. Familia moro e boma ma Voi sayo tend od thieth maduong' ma Moi ma yudore e boma ma Voi. Kuom lal mar nyathigi matin seche manok bang' nyuolne e osiptal no. Familia no wacho ni nyathigi no nolal kar saa 8 otieno bang' min-gi no tere pala. Wuon nyathino Ambrose Maungu koni omako dhoge ni tend osiptal ma Moi Voi ne okawo seche 4 kapok giyango lal mar nyathino. Maungu ochayo jochiw thieth kuom tero jaode pala chuny otieno ka ento nonyise ni jaode nyalo konyore okinyi ma kawuono. Magi timore ka tend osiptal no to olero ni gisechako timo nonro e wi lal mar nyathino. Hayuko ametoka na huyo mama, so hiyo ikanitia wasiwasi na ikanitia huzuni zaidi, because I never knew where to start, kwa sababu I was here, sijaambiwa, siko informed. Hata hiyo CS ilifanyika odd hours, not the time I expected it today. Nikarauka asubuhi waiting for my son, lakini sikumuona. Wakaniweka paka that time at around 2 ndio nakuja kupata that full report. Sasa nikauliza, what are you going to tell my wife? Mwenye undergo hiyo CS tena is not normal, ana uchungu, mtaambia mtoto wake yuko wapi? Na amemweka theater paka saa hii, ametolewa saa 7, which is not normal, na amefanywa CS. Total negligence by the nurses themselves. Watachaje mtu pale na watoto wa wenyewe? Hakukuwa na mtu hapo, ndio maana huyo mtoto akaibwa. Then the other thing, itakuwa jao security wanazuia watu kuingia huko ndani instead of taking care of the newborns, because that is a newborn unit. Wange ensure proper security pale kuliko angalie gate. Ramogi podong mago e sekta mathieth, kama sekta mathieth ochomo yudo ng'ikruok maduong' kama kuom counties mapachoka osechako ng'anyo kinde mar riwruoge mag jochiw thieth olando chako ng'anyo chieng' tich abich mar jumani. Jochiw thieth ne ywak ni piny owacho mag counties kod mamalo kosebedo ka miyogi ngima makare kendo pok odewo ngimagi ka thothgi ok chul kaka owinjore kendo lwasi mar tich bende ok ni kare. Kajafom marwa Simfros Okinda lero oganda kori kwa mondo omiyo many chenro mag thieth osiptende mag ji giwegi kochakre chieng' tich abich. Sekta mag thieth ochomo nimo e mudho mandiwa kalore ni riwruoge mag jochiw thieth olando chako ng'anyo chieng' tich abich jumani. Riwruoge mag jochiw thieth kamoting'o KMPDU, riwruok mar clinical officers, riwruok mar joma tiyo e lab e kind riwruoge mamoko dwaro mondo piny owacho chiwnegi lwasi makare mar tich, oketgi rang'iny mar chudo machal gi te gi joma moko kod keto kamoro achiel mondo odew ngimagi tok weyo tich. Temo yudo duoko wach mar ndiko chuth jochiw thieth manondiki e bwo chenro mar thieth maromre ne ji duto kata UHC nogore e Lwanda tok jatend migawo mar thieth Susan Ahumicha rem chopo e nyim komiti mar Senate manono wechego. So the Minister of Health is at limbo, not knowing what to follow, of which we believe it is deliberate because the authority here is the Public Service Commission, who advertised for this position. And subsequently, the ministry has been paying all the other healthcare workers. We declined the request for renewal for 3 years. That was what the request from the Ministry of Health was. And extended it for 1 year so that in the meantime, in the 1 year, the UHC workers are not out of job. They can still continue working under the same terms as they are working now, but to facilitate engagement between the county public service boards and the Ministry of Health. The employer has not even declared that they have a new job, that they would like to be advised on remuneration. We are ready and happy to advise, but there has to be a process which the employers know that they ought to follow as and when there is a new job created. E thieth mar rufaa ma Busia, jotuo osechako winjo koyo mar koso yudo thieth ka koro jochiw thieth e kaunti no odonjo odiochieng'gi mar 2 mar ng'anyo mamuol. Laktechegi osingo chungo chenro mag thieth e ute thieth duto mag piny owacho chakre tich abich jumani. We have sought many opportunities to sit with them and solve issues which are ailing the health sector in this county, but as it seems, he has gone on strike and is not ready to meet us because we've done so many letters,
We've made so many communication. We've sent representatives to go and talk to him so that we can have a meeting with him ever since he came into office, but he is nowhere to be seen. So today we want to tell the county government of Busia that as from 14th, that is midnight of Thursday, we are embarking on an industrial action. Komachielo jochiw thieth e kaunti ma Machakos ogolo notice mandala biro ne tend kaunti no mondo winjruok gi kawo kamano to gibago ng'anyo. Today we are on day 6 of that countdown, and very soon, without a serious, meaningful engagement from the same county government that we have now engaged for over 1 year plus, without any tangible result, then it is unfortunate. And our members have given us a very stern warning that they shall take themselves to strike, even without our command, come 6 days at the elapse of these 21 days. So that's our message today. With me here are all the union officials for the various healthcare workers represented in this county. Ekireo magitimore, jatend migawo mar thieth Susan Nakumicha okoni migawo mar thieth osechako twak kod riwruoge mag lakteche kaka achiel kuom yore mag geng'o ng'anyo mar lakteche makidek nego chutho sekta mar thieth. Simfrozo Kinda, Ramogi TV. Komiti mar od bura mamalo dwaro ni duol mandiko jopuonje tich e pacho ka TSC mondo dew jopuonje ma osebedo ka mako lemo mag puonj e yor kojolo. TSC dwaro ni ochiw thuolo mokwongo ni jopuonje ma kamago mar kawo lemogo ma ok oketgi ni gitimo penj. Ma obiro kaluwore gi ng'ur ni nitie jopuonje ma kwan gi ok tin ne 3,500 ma osemako lemo e yor kojolo to pok ondikgi. Neni ywaruok e kind jokanyo mag duol mandiko jopuonji e pacho ka TSC kod komiti mar od bura mamalo marango chenro mag somo e pacho ka. Yangore ni nitie jopuonje ma ok tin 3,500 ma osebedo ka mako lemo mamalo ma ok margi kuom kinde malach, moko kata ma oheyo higni 8. Komiti ni wuoro gima omiyo TSC ne olando thuolo go manyien e kinde mane giseyango jopuonje go ni kod nyalo mar telo kuom higni buora magisebedo ka gimako thuolo go e yor kojolo. If you did execute all your promotional vacancies, why are you still then having people on acting capacity? If a person has acted for more than 6 months, that means that person has some quality to run that school. There were those administrators who have been acting for more than 8 years, some 5 years, some 3 years. And you know, it is so absurd if TSC tells us that they've re-advertised some positions. And you wonder, out of about over 200 madongo kod jolupgi dwaro tijego kokoni kata gilando ok gior kwayo maggi. You have to advertise. Look at the vacancies that remain unfilled. And I think at one time I talked to you to talk to members to urge to the education committee, because we were also worried why the vacancies are there. When you look at our payroll, these teachers are there. They should actually apply for these positions, 3,507, but they didn't. So we re-advertised. Liekore ni lai manyien ma itiyogo e oro kwayo ne tijego opondo kendo en achiel kuom yore mamoko kuom apisa mag TSC tiyogo e yiero jogo ma gidhi medo lemo mamalo mar tich. Somebody is playing games, and when he give you feedback, maybe you need to go back and interrogate your system, what is happening. These are human beings who are managing these systems. Managers. Yes, and the web managers. Why is it that certain areas are locked? Almost locked, you can't go in. And we are giving you feedback for you to go back and interrogate. Moko kuom gik mane okwa TSC mondo mi oketie ler bende ne oriwo chwalo jopuonj primar maromo 8,367 mondo puonjie junior sekondar. Ne okwa duoko poni biro medgi lemo kod omenda koso winjruok chal nade. They have mapped out 8,367 qualified primary school teachers to teach in JSS. Now, the question is this a promotion or purely deployment on the same terms? Magi gin duoko ma TSC ne okochiwo e yo makare, kendo ne okwagi mondo migi ik duoko bang' juma achiel. Judith Omondi, Ramogi TV.
Mago mag somo nyakor mgajuang skunde mar 120 moting'o mago mag ECD, primar, junior secondary kod mag secondary mawuok e gwenge mag Nyanza dhi nyime kod piem mar wer, piem ma obage kar tiegruok mar jopuonj ma Migori TTC e kaunti ma Migori. Piem ni manyocha koro odiochieng' manyoro to rumo odiochieng' tich ang'wen mar juma ni okelo kanyakla jopuonjre maromo 13,000 kaluwore kod migawo mar somo. Odiochieng' ni mar ariyo mar piem mag wer jopuonjre oyudo thuolo mar nyiso kit wer kaachiel kod tuke mamoko ka koro gigeno bedo joloch mabiro dhi nyime kod piem nyaka rang'iny mar Kenya mangima ma idhi bagi e kaunti ma Nyeri. Jopuonj wer ojiwo jopuonjre mondo mi omak wer motegno ka giwacho ni en wer ma osekonyo oganda mathoth e yore mag yuto. Kendo classes mag gidhigo gi ichakiro ne bang'e ayudo sponsors makawo nyithindo gi samoro secondary school ke japuonji primary, secondary schools dwaro jomong'e wer, gikawo nyithindo gi kendo gipuonjo nono. Koro mano osekonyo nyithindo gi, ichulo negi fees nono kendo ipuonjo gi nono. We plan with 603 teams. Okay, iyudo ka yomi japuonj kawo thuolo mondo train nyathi en a lot of time. Nyathini be dwaro mondo obed e class. Iyudo ka japuonj be riyore kode, nyithindo be dwa somo, but gima ber ni music en achiel kuom examining subject. Kata koro okele kaka sport kama. To en nyathi mosetime kama kodok kende e class. Iyudo ka gima otimo cha is sharpening the brain mare. I want to encourage the principals and the head teachers who have facilitated this activity here, and we also want to encourage the students to take part in these activities because it brings up the cultures and it brings up the the people coming together, and that one brings cohesion and togetherness among the parents. The only simple reason ma paro ni luongo kibuye aparo ni nyaka beni kanyo ni use kubni. Nyaka beni uso kupni mang'eny kanyo sana. Bende ing'eyo kaka nying chiro Kibuye ne ochakore? Username Investments presents the domain Kisumu along Kisumu Mambo Leo Miwani Tamak Road starting from 399,000. SMS the word dollar to 20321 or call 0725 000 222. Kora mgajuang nyinge mag gwenge Kisumu kama moko bende ichiwo kokalo e gigo matimore aluora. Gwenge makalo nyaka Ramogi ni kod nyinge mopogore opogore kendo moro ka moro nitie kod sigana mare kata gino manyiso chakruok mare. Ramogi TV kawuono chakayanga chenro makoro biro ming'eyo ewi chakruok mar nyinge mag gwenge kendo jopiny kod jolony chiwo e pachgi. E chenro makawuono jafwambo marwa Millicent Dhiambo kelonwa report bang' limo chiro ma Kibuye kendo winjo paro ewi chakruok mar nying Kibuye. Nyakwara Mogiajuang, kamora mora maintie, arwaki e chenro manyien mar ng'e gwengewa. Chenro ni biro konyo wayango nondo mag nyinge mag gwenge mayudore e piny Luo to kod Libamba. Kawuono wan e gweng' ma Kibuye mayudore e chuny boma ma Kisumu. Kibuye ong'ere kaka chiro maduong' ma bende ywayo johala, oting'o jodak kaachiel kod jonyiewo mopogore kabiro limo alworani kendo yudo mwandu duto ma gidwaro. Wanyalo wacho ni en kama ka ng'ato limo to yudo gigo ma odwaro e safar achiel. Kata kamano, bende jodak kod jonyiewo kaachiel kod johala malimo chiro ni ong'eyo kaka nying mar Kibuye nochakore. The only simple reason ma paro ni luongo Kibuye aparo ni nyaka beni kanyo ni use kubni. Nyaka beni uso kupni mang'eny kanyo sana. Okwang'eyo lakini aparo manien kama ne ji orome kane ji time trading kane ji wilore gik moko kechon to aparo ni iting'o gimoro iting'o bel moro to ng'ato wilo nigi dhiang' moro. Ok ang'eye malong'o to history to winjo ni chon iluonge ni chiro Nyamtende. Chiro Nyamtende to nying mar Kibuye no to kuom adier ni to kang'eyo an onyuola yudo kiluonge ni Kibuye to pok ang'e nyaka kawuono gima iluonge ni Kibuye. No chake ni Kibuye nikech ne en chiro mar adek e East Africa. Ema nomiyo chake ni Kibuye. No en chiro maduong' mane kawo gine mang'eny. Ne kawo taonde mang'eny mane biro ka. Iluonge ni Kibuye. Joma nochako chiro moro matin gi ji adek. Jogi ne biro lemo e kanisa kae. Koro kane gibiro galot
jomoko biro gi rabolo. Koro gineno thoth mar ji ka medore. Koro ji chako biro, jomoko kelo rabuon, kiselemo tinyiewo rabuon tidhi godo. To jomoko bende ne nitie ma pesa no bende onge, giwilore chiemo. Kin gi rabolo tiwilo gi rabuon, kin gi alot tiwilo kata gi tong' gweno, kamano. Koro humbe obedo malach kama erigo. Koro ji neno kaka kanisa mar jokopere, ne en kanisa ma dhano ne ng'enye. Koro joma ne biro gi eke molose. Kibuye ka nochakore higa mare 1971 kano kele Kibuye gi jatelo maduong' mar Catholic miluongo ni Bishop Okoth. Bishop Okoth nokelo Kibuye kaka kama ne ileme. Koro sama ne jo Catholic noa e church to ne ji nyalo bedo ga lot oko kanyo, ji bedo gi machunga, ji bedo gi maembe. Kanyo ma Kibuye nochakore. Koro kane en buku kamano, kane ogik to gama nokonyowa kabisa niluongo ni Bishop Okoth gi Ojwang' Kombudo. Kane gibiro ka koro ne gineno ni Kibuye kodego bed chiro. Koro kane gibedo piny to gineno ni kare jo chiro nyalo bedo kamoro ka. Ema nokele chiro ma Kibuye ka, ma Kibuye nobedo, ma koro waloke nyaka sani. Kane oromo higa mare 1992, Kibuye koro ne dhi ka podho, ne ok olok maber. Koro 1992 ne jo wholesale ni stage. Koro ne owuok gi jatelo maniluongo ni Ojwang' Kombudo, nobiro kama nokelo wholesale Kibuye ka. Ma koro Kibuye nochako pick up. Koro Kibuye ne tiyo maber, mon ne nyalo loko, sama mwandu te ne donjo ka, lori ya kata Nairobi gi nyanya, Busia, Kakamega, maembe ya Ndori, maembe ya Ukambani, koro ne donjo Kibuye. Manomiyo nochake ni Kibuye ahinya, ne gimoro amora ma ng'ato nyalo dwaro ne yudore Kibuye. Ne obed Kibuye moko gik moko matindo tindo ne nitiere, kata mana gik joluo mane ji kibila mane timo chon ne nitie. Koro nomiyo chake ni Kibuye nikech Kibuye no nang'o ne nitiere iwa, kata joluo ng'eni nohero ga gigi yani kabindgi kaka ne watimo ka chon. Kata saneno ka Odinga ne kocha gi joge, yani waketo luo kitgi gang'o gi timbegi. Koro kaluwore gik mane ni Kibuye ka, omiyo nochake ni Kibuye nikech Kibuye ne nitie. Kimne wan gi Kibuye kanisa Catholic ema nong'ere, Catholic Church ma Kibuye. Emomiyo nying ne nomiye ni Kibuye Market, nikech ne kanisa ne en kar kama Catholic mane nitie chieng'. Ma nyaka kanisa mineno ni nyaka tie kanisa kanyo ne ji kanisa kanyo to use tiende kanyo ba higa 78 to kane onge gimoro amora, onge gimano, onge structure moro, ne ibira gi mwandu ni iolo piny tichake ichwe tiwuok tidhi adhiya. Mana kaka oseyangore ni Kibuye nochakore kod kanisa jokopere, ma bende bang' lamo jo kanisa ne loso chiro moro madundo, ma bende nyaka sani chiro no sani omeo kendo ohala dhi e nyime, ka bende chieng' ngeso kod Jumapil e odiochienge ma bende ohala chwendo ko ahinya. To penjo makoro wadwa ni wang'e ni tang'o ma chiro ni ma idendo ni Kibuye kata kar dagni ong'ere go maduong', momiyo jonyiewo, johala kod jolimbe a kuonde ka kuonde kendo chopo kae mondo mi giloki. Gima nomiyo Kibuye nong'ere nochakore gi wach Nyasaye. Kak jo meswasunge ne biro ka, mane donje Catholic, kendo ne biro chiro Kibuye ka. Kato Kibuye pick up gi gik miloso mabeyo. Koro miyo Kibuye nong'ere, omiyo kabinde mamoko ne nyalo biro e chiro ka, nikech ne gineno ka gik moko koro beyo. Miyo Kibuye nobedo Kibuye. To bing'e ni Kibuye ni en the second largest market in East Africa. Ma Kibuye oken kama tin. En chiro maduong' e East Africa mangima, en chiro maradi mar ariyo. Dongruok manyalo neno e Kibuye sana pimni ni kana bedo kansila. Kibuye noger to nomiyo nafas mar ng'ato ka ng'ato gero giri owuon kaka nonyalo bedo. Ma kana bedo kansila na kelo mabati ka maji nogero sed, maji nobede sed. Ong'ere kaka karwero kendo kama bech gik moko bende yote. Mak mana ni ohala masani to ne koro kere kaluwore gi dero manyiti darogo ji. Gimomiyo nwahero chiro ni manomiwa ma nwabedo gi jing'o kabisa mar uso ka. En kama nikikelo kata gimoro, by then ne wauso
nanga manyien by then no wauso gi minwa piny ka ne wawaro nanga iri nitie okuche mane kelo lewni kowuok Nairobi ka wawaro iritwa go chumbu to kochopo saa 7 to gichak giwuok kendo gidok Nairobi. Koro nwayudo kwayudo faida nikech ikelonwa chiemo ok wadhi wero mabor Nairobi jogo ne kelo lewni katwa kawo gi Kibuye katwa dhigo. Kibuye ong'ere gi uso kata chiro mar rech. En chiro mane ong'ere ma kane kabila mora mora kano biro Kibuye kano ng'eni Kibuye kae e kuma ne use rech mamit kendo rech mare ne beche yot kabisa. Mana kamano nyakon Mogajwang, amor nikech gie sani ang'eyo ni kod ng'eyo ewi nonro matut e chakruok mar Kibuye gimomiyo iluongo Kibuye ni Kibuye gweng'no mayudore chuny boma ma Kisumu. Warom kendo juma manyien kama bro kelo nie e nonro mar gweng' machielo. Ne an jata chenro mari Millicent Adhiambo, oriti masani. Ramogi pod watai e chenro mar weche manyien mag OIMORE odhiambo ma kawuono ka biro ni achiel kachiel Ramogi TV dala maduong' ma Nairobi. Wadhi mbele nyakoro Mogajwang joriemb boda e kaunti ma Mombasa koni kaluwore gi medruok mar nengo mauta e pacho ka koro chunogi mar medo nengo wuoth kod atamalo 20. Gikoni en ayanga ni medruok mar nengo mauta koro oserochonegi ohala omiyo luoro nitie ne ka gimedo nengo to thothgi ka ok gimedo nengo to thothgi nyalo weyo tijno magikoni osebedo ka konyo familia maggi. Giseyo jatend piny Kenya William Ruto magikoni orem chopo singo manochiwo negi e kinde mano timo kampen e pacho ka kanolero ni telo mare en mano mabiro dewo ngima jogo mantiere piny to chutho boda kod mama mbuga. Ni kaka ngima oidho ochuno wabende koro nyaka wamede ngima bende oidh matis kalure kod wuoth kod jowa mwating'o. Sani koro kama nyocha wating'o dhano siling 50 chuno wani bondo koro waidhi bobed siling 70 kendo distance sani koro ken 4 km chuno wani nyaka water nyaka siling 100. Timre kamano nikech piny oidho twariembo pikipiki to pikipiki nyaka bed kod petrol. Nyaka sani pod ok wang'eyo ang'o mano mean what he meant by the term bottom up. Nikech sani koro ok wang'eyo no chumi mano dhidho malo nikech sani wachandore. Jo boda king'iyo kata kae kaka wan kae kamae wachandore sana. Nikech wamedo fare mafuta idho malo kiketo mafuta lita 129 kiting'o at maximum inyalo ting'o 300 kende. Pok ichulo won pikipiki. Samoro ni pikipiki mar loan. Pok ichulo loan. Loan oromo be ni chulo 500 ama 400 per day. Koro wayudo ka gini en tich matek. Koro wakwayo rais President Ruto. Ang'o mano mean by the term bottom up? Piny oidho dhano umia ma wakwayo government owinjie chuny jopiny mondo gipar gi feel the way ma dhano feel ok oyot kendo tek matek. Wayuak ni serikal owinjie jopiny. Thuolo machielo nyakor Mogajwang wayueyo kende chendo ni mar OIMORE ka benaneno ka George Bate oganda medo golo pachgi nyako tenre gi mago motenre kod pek mar ngima kod ng'anyo makiny. Jekonayo giwacho kacha en Embakasi Aviation Nairobi kata kamano wacho ni punda hol gi mzigo. Punda hol gi mzigo jomoko nowacho ni koro chopo kama samoro punda biro yie mochamo mzigo no koro en mochop kongima. Punda Alvins wacho ni kinywa dhi ndara kata mana nam nitie rao tok monwa luoke nam wacho kamano en. Otise Ganjo Barobero wacho kanyo ni Ramogi TV chopo negi yo makare gini kanyo gi jouta kendo odiochieng' makinyo wacho ni gichomo boma ne maandamano bato kwadhi ng'anyo ne baba emowacho wadhi ng'anyo nikech ngima ema tekno. Bende Isabella Nyango wacho ni nitiere kodwa. Patrick Bangali Jarum baba wacho ni count me in. Mike Luera ni kacha kia Kanyagolemo bwana. Kaito Victor Njiro to wacho ni nitiere kodwa e chendo kata kamano wacho ni koro nyaka wang'any nikech ngima tek ne ji duto to jatend piny bende koro chal ka gima eno winjo mana maber. Kani tire paro jal moro wuoyo kaluwore kod sigana maleo ma Millicent Adhiambo kelo wacho gi kizungu ni Kibuye is named after a town in Rwanda where St. Mary was seen
hence Our Lady of Kibuye. Forgive my Dholuo, but mane en Paul Omondi wacho kamano ni Kibuye ni nochaki boma moro piny Rwanda kocha kamano ne Maria Matakatifu miluongo ni St Mary was seen. Koro wacho ni mane manying no wuok iluongo ni Our Lady of Kibuye. Winjo kara mamanye miwa mathon Koro ni Lydia. Okiterwa yuen mondo duogi wa ni ane mudo moya lao godowa. Ramogi jang wayo matin kwa duogi wa lao doa gi weche mag tuke kili mabor. Wan gi geno mar chopo nationals nikech wasebedo kwa dhi nationals higni mang'eny sani chakre 2012. Sikunde Manyanza ikore ne tuke ma idhi bagi Maranda kod Nyamira. Username Investments presents the domain Kisumu along Kisumu Mambo Leo Miwani Tamak Road starting from 399,000. SMS the word dollar to 20321 or call 0725 000 222. Nyakwa Ramogi. Wachaka nigi weche matimore sa. Gige dongruok en gigo eko ma en hakini, ok en gime miyi gi mich. Buch jopiny. Adier gima dhi mbele sani, Trevor dhano kech nego. Alo, ber ahinya udhi nade? Wadhi maber Musa, pinjari penjo mibni godono mar seneta. Tich adek ka tich adek, tudri gi jalendo Trevor Ombija janding opanga jonyakach dendo nombija taya nyakwar guok kocha pesa. Sadek otieno, mane Ramogi TV. Kik bai. Madaher mar msenjo madwa pidho lum, ng'eni to lum madwa pidho matho, en lum madongo piny, en lum mamedo ndhadho ne lum. Jijenge na shilingi 1,500 guaranteed kila wiki kwa kucheza Kaende Jackpot. Shiriki kwa kutumia 50 bob pekee, cheza na Autopic kwa kutuma neno KJP kwa 29063. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Wadhi nyime nyakoro Ramogi wadonjo weche mag tuke mabende wanyisi ni mawala oro dho otieno ni ni sikund sekondar ma Maranda kaachiel kod Nyamira biro bago tuke sekondar mayudore Nyanza giko dweni ka koro timbe timo ikruok margi machon. Tim sekondar ma Kisumu de magin joloche tuke adhule county ma Kisumu gao simbo mag tukego akoro geno margi hendi nyake tuke mag skunde sekondar mag pinje Afrika mauge makore biro bagi bwa makigali e piny Rwanda. James Okoth ma en jafwambo marwa ma Kisumu miwa ler mathoth ewi ikruok mag tukegi. Ikruok koro ochiwo chieng' motelo ne tuke mag skunde sekondar ka Kisumu Day ni pool B kachiel kod Masara, Agoro Sare to kod Yala e kinde ma Usenge, Ndonyo, Matutu kod Onjiko to ni pool B e tuke adhula mibiro bagi e kaunti ma Siaya e skund sekondar ma Maranda. Ago striking ane masabedo kaloyo ne school team. To wach manya oro ne opponents wa en ni gibed motang' nikech wabiro ne trophy ni nikech trophy no nie school kata wadon odong' e school kae. Chuny gi chwer ne yudo osimbo mag tukego kendo sudo nyake ong'ala mamalo mag tuke adhula e piem mag skunde sekondar e alwora ma Nyanza ka gilieko mar chwado timbe duto kendo duoko loch Kisumu Day. Wan gi geno mar chopo nationals nikech wasebedo kwa dhi nationals higni mang'eny sani chakre 2012. Koro wan gadier ni team wadho rado ga finals, mora mabiro finals, an gadier ni wadhi go 3-0, but kikombe ni wadhi dongo Kisumu Day ka. Piem mag skunde sekondar e tuke mopogore ibiro bagi e kaunti ma Siaya kochakre tarik 19 nyaka 21 dweni ka joloch e tuke adhula biro ting'o nying Nyanza e piem mag skunde sekondar mibiro bagi e kaunti ma Kakamega dwe manyien. James Okoth, Ramogi TV.
Kagiwacho pile Bati onge machakre mangi giko mamakela giko machindo marimo dia makawuono. Erokamano ni mikao thuolo mari kinde keto Ramogi TV Port gi Park anoka weche thoth de dwa wacho gi mathoth kata kamano en ni wacho ktieki miyo anoka ya mabende anyalo mana ledho jaro soja mano kogalo 001 ndo wuoyo wacho ni ochopo to yudo ka wuode poko nindo ka openje gima miyo poko nindo to nyise ni they were told ni by their teacher Niki gidi school kiny nikech kiny en demonstration seche mar wedhi ariyo dhao to lumenyore kata kamano anagombo mana neno gor gi Shabana at Raila Odinga Stadium Homa Bay biro pong' matek. Engineer Lazaro Kanyambok wacho ni kata mana ng'anyo mokalo nobedo band to kata kamano ne wadhi mobedo successful. Wacho ni gik ma jotelo go wacho okone kabuogo ge kata Honorable Cosmas Odhiambo wacho ni en bende ng'anyo to nyaka watim nikech piny kone kamarach. Barak Ndama Wood Kadem bende wacho ni wathongera Ramogi TV chopeyo makare kendo wacho ni wacho wach moro kanyo maparo nonje bedni wacho bati wacho ni gisechoko kite cho kendo kiny koro wach kite ne wadwano chop ne ji duto tene wach kidi okoyie. Nyoro Raila Odinga wuono wacho ne gidwaro ng'anyo mar kwe koro gisechoko kite Barak kidi no nyateno go kom kata orindi moro kumoro to kopo no dhi matek ahinya ka in gimi nyalo chwako to lose obed kendo nikech kidi adek kende miloso bedo kendo ochwake gimoro ng'anyo makiny kaka ne jatend kweth mar Azimio la Umoja